Adwana somoma abroduogo worship no when no meet with the kodalala nyasaibe oh nyasaibe nyasaibe kendo ber kodwa nyasaibe adio ber jakayuda ber duong ge pak ge loyo ge nyalo ge teko Odogne Yesu Maja Nazareth Tomana Maruodwa. I apologize for those who can't speak, can't hear our language, but today is Dholuo channel activated. So I want to speak low. I don't know Dholuo sani. I don't know who you watch tomorrow. Kodu Dholuo. Somo do enmane Tich Joote pirareo. Somo ni Tich Joote pirareo. Aneno Niko Kal kodonjo Bishop Abuka Chris kodonjo kanyo jati jasairo kamano kuma
donjo sani Tich Joote, Tich Joote. Asomo e Tich Joote. Prario. Tado so mama tino ochiko kende. Tado alero. Ado alero kuom ngima moa e gorofa to gore piny gik machamo ji mos. Gik mamako ji to tero gi mos. To kuka gi tero gi to Nyasaye to semiyo gi cheo. Erokamano Linda Owino, William Owino, Linda Owino, mano Linda, Madilo system. Yani okni Madilo beja thum. Nyathi jo Kenya kache ni pango thum. Panga thum malongo. Thum malongo. Tower ma donja more wi moro. Gin gi wende man gi wende gi be mako gi go. Gin gi wende ok merodho to wende. Ma iwinjo wije Kenya Nyasaye ni e wach ni Nyasaye wach an gima loka wer en wach manie wende no o kakorudhe wach manie wende no ba wuoyo kuom Yesu to mana ma jawar osana ja Nazareth wasu machiri ja paradiso muma wacho ni ya onge gi mumudho Dholuo ka to wasoma ne korke sungu Aboro. And there were many lights in the upper chamber. Nini ti ler mang'eny teini malo kocha e gorofa. And they were where they gathered together. Kama ji no chokoreno nini ti teini mang'eny manini ti te gorofa malo winji. Nyasaye maja tingi malo. Nyasaye manomiyo Yesu ochamo chiemo mogik e gorofa koa kundi dhok kama nonyuole lum. Manonyuole kama oketie lum go law mag dhok. To koro chieng' sere mogik to malo e gorofa. Awuo nade? Kare chako onigi chak marach to tiek maber. Ok onigi chak maber to tiek marach. Philip Mano Principal, Philip Mamara, Philip Ouma Amara. Ndugu na ndugu. Glory to God. Iwinyo, Sadi. Adwana wukodi. Muma wachani anda many lies, aboro, kama wachana nitie. And they sat in a window, and there sat in a window a certain young man named Yutiko, being fallen into a deep sleep. And Paul was long preaching. He sank down with sleep and fell down from the third loft. Guru came upper chamber. Guru chako meaning loft. And he fell from the third floor. Yutiko gore piny machoko kokethore. Nitie gimomiyo nindo nyalo ewo ng'ato kata wuotho kata ochalo nade kata ene chokruok nitie. Number one, onyalo ol, no tiyo mang'eny, onyalo ol, ka gimoro dhi mang'eny. Mano nindo ma physical, nyalo miyo ng'ato nindo, nyalo tero. To ne, Tom Gwara, arwaki kabisa. To ne, nitie kabende nindo, madwa wuoye nindo, mamako ji e yor ro maler. Nindo, mamaka baka ng'ate e yor ro maler. Magini yude kaos ka Nyasaye to semiye cheo. Nyasaye osigole otodo od mwe e ot molil, ot marach, e ngima marach. Ba Nyasaye omiye samoro omiye nyaka digri. Ma samoro en gi nyinge moko eng'e nyinge. Inyalo luonge ni doctor, inyalo luonge kata ni professor, kata en gi MS something, tieni en gi masters, moko be nigi bachelors, moko be ni mana gi certificates, biluongo ni O level. To kala kamano omiye cheo. Ka warruok bende. Warruok. Ka ng'ato se war, Nyasaye ogole e piny ruodhe fuo, piny ruodhe lal. To kae to Nyasaye bidhore abidha to miye roho maler. Omiye roho maler. Kae to chako miye mich. Iwinjo gorofe ma koro otwenyogo. Omiye warruok. Ma kae to miye roho maler. Kae to chako miye mich. Mich ni nitie matiyo to gi mok ti. Ma ok ti ne to miche gi gigi
Kae to gik moko donjo kuome ka koro dwa chamo gi mos gaming'a maruoth gi aming'a maruoth bodhe wuodhono kae to dhi ong'iyo go Yutiko odhi kama Paulo yale to Injili oidho gorofa ilero kuom Yesu Nyarombo to Paulo nigi weche mang'eny nikech odhi Jerusalem ok ong'e kata noduogi sa oromo ma en be koro osedhi Roho nosewuoyo ni e Jerusalem kama odhiyeno masiche gi chandruok dhi romo kode de kanitie joma wuoyo go mondo owachnegi weche ka ginie gorofa malo kama teyni nitie ne namba achiel jowadwa jomoko lal to ok gilal ni teyni onge gilal to kata kamano tayo oluorogi ji oluorogi joma wadgi oluorogi to lala gi wang' matek nikech nitie gik moko machame gi e iye gik moko machame gi e iye weche moko mochoko e chunye modonjo kuome machame nyodhe to kia weche gi nyalo nyodhe modonjie mino wach modonjie ming'ei gi milera ma en weche te en ma en gi duoko en ma en gi answer to lal to en e kanisa lal nitie lal ma ng'ato lal to oko lal en e kanisa yani you are lost. Some people are lost within the church. Bewinjo kama kelono olal e kanisa they are lost yet they are within the perimeter of the church. So Yutiko ninutero korko bede dirisa ngama bede dirisa mago joma onego bede kaka watchman no bedo Yutiko no kao position maber a strategic position monego ngigo wasigu obede watchtower to Paulo mawuone jotaso Paulo wedo mone wacho ni Paulo boyie kuome Yesu yo haleluya Yesu paki koro Paulo puonjo olero weche moko onyisogi no wuoyo kuom weche manong'eyo kata kamano sa oromo ma Yutiko Moris odhiambo kamano dokta kuom neni Yutiko en kamobede kamaber nikech obedo e dirisa monego bede ng'ama ng'iyo dirisa ka be onego yud yamo makawe makwadhe kor kodwa nindo to nindo kamaber mowinjore ne mondo deka wasigu biro mowinjore be en moyudo oxygen ka jomoko manie ka gipok oyudo to muma wacho ni e wiye kanyo in the upper chamber there were many lights. Let me interpret this and apply it mondo aketi nigo e ngimani ma kawaida kaka dhano asewacho mokwongo to wanuo for the sake of it ni jomoko lal to gilal ni onge joma konyogi gilal to nitie ji moluore nitie to gini dhi kode mos to nikech odagi koro gini chame mos gini chame mos ng'eyo ni inye mos to enie kind ji koro ka kind ji ok eni enotie gi enie cheo enie rank mamalo kendo joma nigi rank mamalo mamani noseyudo roho kaeto chako yudo mich kata mich e otiyogo mago joma kolal kata kadwa lal konyo tek nikech kichakita ka muma ni itene mong'eyo nitie muma monyanindo ne kanisa ma en wacho ni kanyo mikelo kanyo nang'eyo idwa yalo na mane ni adwa yalo ni Ezekiel 37 ni mano choke ang'eyo kaka ibiro go kode akia nikech muma no ng'ane malere en ng'ane mang'e ni lere 37 en ng'ane mang'e ni mane kamirie gike wanindo da watom na ng'wen atom na nindo olal kid ji to olal gi cheo nitie joma olal gi cheo ne kidwa kiwona wuoni to chak ing'iyo ne bathi ndalo manowari kendo ndalo mane ichako tiyo ne Nyasaye manitiyo ne Nyasaye idhi e chokruoge ne tije onge ne ok idich ndalo mane ichako tiyo ne Nyasaye to koka ndalo mane itiyo ja to chepi no pok no obedo cheo moro malich ni nyalo dhi e chokruok to kapod odeko to in mipako Nyasaye to kapod odeko to in mipango gik moko to kato tinde gik moko nitie mosechami mos ma chokruok igombo mna ng'e ni to ng'agi ni mosekwongo donje in dinu koloso chokruok ni ji donje tich adek to in idonjo tich abich godhiambo nikech nitie sani mopogore gi nitie gima chami mos to chami gi cheo duong' gi pak gi loyo gi nyalo
Giteko, odogne Yesu maruodwa. Koro, Yutiko nindo tero. Gini chame mos. Mumawachon and he sank to a deep sleep. Nige Paulo no punyo long. One long journey. One gi worth mabor. To where moro no where gijo ijini. No where dango. No wachania. Work to bor madhi polo. Jonyo iwe yogi doke timbe pin. Iyo sayunto ngeka yo. Yawe na ombiruo. Sama weje kero. Ha ombiruo. Sama weje yo. Yeso paki. Duo dogne so. Paulo oyalo mang'eny. Paulo oyalo mang'eny moko deo. Nitie sama koro nyaka koro watim na gima rop Nyasaye dwaro. We kedo yi gi formula moko mag yalo e kanisa ni kaja yalo dakika pirariyo piradek chako ngiyo satingi to satingi kituguri mano nitie gima chak chami mos tiene ni bede nyimi Nyasaye bede mbele Nyasaye maduong mok lokre bede mbele Nyasaye no oli bede mbele Nyasaye oli bede ni ngato bede mbele Nyasaye ni koro ole koro ngene ni jogo bedo kanyo too long gi pako too long. Wende ringo pako wende rio kende. Wende pako wende rio kende. Kise pako wende rio kende toromo. Taja yalo dakika prario. Joote. Jalo nigo yalo dakika prario. Kaeto wendo nigo wende rio. Kaeto janeno onigo timneno dakika rio. Joote. Mago Yutiko. Chunje mago Yutiko. Manie kanisa. Momio kanisa. Nyalubero kanisa ginyeng. Ena kanisa manigi pigo todo. Ok en kanisa ma Nyasaye lemeji nigeche mupango magadano ok agora gi mupango mabede kanisa ngato tawacho nini ha magu chunje magu Yutiko magin ng'iyo gi onyalo chiemo mos onyalo chame chiemo mos ni dakika 30 to lemo to neno no ningo ketne gi sa chiemo ja dakika sa chiemo mi chiemo kata besa ni be se kwanoga kato tonge michamo be segi ni gino tonge di donge giro busar giro maroma kaka en ni gitini tie manya kore kaka injili be kata wanya sai in ki bebe ni minya sai ya chunyi ni wora ka woro te dwa wacho nana wo anka jo wadwa moko kato lo unade o wara in wo kodi jo wadwa moko kato lo unade ma wero ni am Yeso no kore kamor lero do jo menyo chunyam emo miyo koro sani adwana awachi neji okana munga okana ling to kipenja ni to aya mungo nyiso ni ling iwacho no kane chunyi kendo ling to nyiso ni koro bogi to koro kuo kabisa bewali to koni no okana sungora to mani wacho ni okini ling okini munga to koro sando kido sungurila joka to lo unade nigi joka ni pie sama nigi se winjore gi kabendu din gi no gi kabendu wodo gi ni chien chakre sa chien tita bitsa pargareo gi no gi ni kalenda ba gi jogi rigo hini gi yo kalenda ba jo karu chakre sa pargareo nyaka odhiambo kisa pargareo owe ne Nyasaye gima Nyasaye ero mondo tim owe ne Nyasaye to wara to chako wuoth dhi chieng' Jumapili magi dhi eno to ka gise dhi Jumapili to bo dhi kanyo sa 4 chakruok to nochakore sa 3 Yutiko adwa keto ni kit Yutiko e kanisa nikech en be matuche nego bro goye piny moketh nulemo moket chokruok ka udhi ike Yutiko no en be matimbe moko bro timore ne kanye e chokruogu no moketh nu ka bende roho mane dhi mbele nyamolo Duncan odhiambo mere na kinyi. God bless you for coming. Kamano koro Yutiko koro awacho ni nia odhi owara ni ayuagara odhi e kanisa sa 3 kata sa 4 awacho ni sa 4 thoth ok dhi sa 3 odhi sa 4 to ka program dia mate sa 5 gi nus ochako dhi echo odhi echo duogo karo miyo ja yalo signal li sa oromo ong'ad yalo to kata amorecha to owuok odhi inene kuting'o bagde kata oting'o kata oidho windike moro kata oting'o kata okawo piko moro mane ochulo gowi niendo dich en gapilo mochulo gowi ok nyal bedo kamoro seche ariyo nyim Nyasaye mangima ajabu jateko
Wuon waro, wuon pikipiki, wuon gari, wuon ndege, wuon piny, wuon oxygen. En be ng'ato nyalo bede mbele ne garaka. O nyalo bede mbele ne garaka. Kochako gi kanye. Yeso paki. Koro Yutiko bede ot mar adek. Thuolo bro rema mondo ler gima notimore ne Yutiko. Yutiko bede e gorofa mar adek. Gorofa mar adek. Dongi ng'e maler ni nitie jomoko ma Nyasaye nogolo kama tek. To tinde giyie nigi dich ma Nyasaye manogolo gi kama tek cha tinde ok gi okoni mano dich kipenje to pastor penje to ndugu ngane pastor to chunye ler biro leme nyaka kata gorofa ne motie biro leme biro mose to ndugu ngane dak jicho ne no kanisa ni pastor ini kawo mana 200 ni ili rigo ye kanye madho soda wawe anga Nyasaye mana kodu tuko pamoja tu sijali na kamambo shughuli za maisha manu waweru manu ino weru nitafuteni mfalme na haki yake ya mbinguni. Mahangaiko na kuhangaika, shughuli za kila siku mafanya binadamu wamsahau Mungu wao. Kaka no timo Yutiko ma Yutiko kdwaro weche mabirurite keja nabi onge. Nitie weche mabirurite odi kata idong kendi maonge gamalimi kata ine word kendi nitie weche mabiro limi to weche go kao gi kata neno nigi budho ni jayalo no yalo gi mos okelo ni story jayalo moro ne nitie mane siko ajania we yalo no story we kelo no weche mag girene mag fineo gi fileto manyamore ka dola mag mondo jogirene mondo jo ya udi wadwaro wach riembo wa to telo musalaba pio musalaba budhe musalaba maoko budhe akeni mando musalaba manenge Yesu bede musalaba chakre sa uchiel nyaka sa ochiko kai to gole sa par ebogole bano setadi bano bodo bane musalaba to process bano musalaba no chakanye no chakenda na bek bokalo o maki otere bura o dio ya ale kinyo chako doke korko gole korko tere musalaba korkae ogure korkae kete mo sa ochiko korka pinyo lil fi sao chiel daka sao chiko ko musalaba mari midware yenge gingwech gi dakika 20 musalaba midwa lemo nikigo chongi piny to ini lemo dakika 5 isechungo ni chongi rami to wuon musalaba to bede musalaba seche moduro bewi jokano enango machami mos magolo ndadu marwat Nyasaye manekuomi enango machami mos magolo miche momiyo no wiri to sani wir onge yes in kata ni ywecho to ywecho ni no wir majingeni odne ywe odno le in kata ni go rangi ne jo yalo mago no lal kuomi te tini neno ne ngama duong in onge gimetemo jakelebu onge gimetemo kata chiel in Yutiko in ga sala maduong komtinge bere keni bedo na kama moya nitie moya wuoke maber emi bere kai tidro aka yodi brogori pin keni brogori pin keji to gore pin keno neno mochie mene kindigino lo mochie ime kindigino momi otini neno ne jayandu yalo ruenyo neno go masige nini uwe mra ko wach na weche magweda yawa kapok inge wach Nyasaye bege kabane chake Yutiko kapok ido gorofa mara dek bege kabane chake gik matini neno kichayo benge ni ne gik mag mahana chien kanyo okawuoni kata ka ko yalo gi Dholuo ni mano be chonyo ma joko ko bala yal mag Kisumu an kwara motieno no ko nge Kisumu no tie ko to no wacho Dholuo ko haleluya tiene ya Kisumu okrai Kiswahili okrai dogiriko okrai to wechayo kamani hai kai to kigiki gorofa ni migike no to be ikati yoro ka standard be ko ke dwar ko kake lor tami ibi lori dije gebi lori mos kami to serumoni yes kami to serumoni ke to yirigo samoto inge pesa to kami chini no serumu tibi lori ibi lor ni tigi mabro teri mosmos ni tuoche moko madonjo mosmos gidonjo mosmos o chakore ni en typhoid to ko akanyo ni kena meba to ko tande ne Brussels to ko akanyo ni kena to ko akanyo ni
to ero ogowe kaera to koa kagera ni to kore en kor mathundo koa kanyo oteri ochakore mana mosmos gik moko chakore mana mosmos kaka nindo mar Yutiko no chakore mana mosmos koro mana ne e kaka gik moko matimore chuny dhano be gichakore mana mosmos sama jachien biro mondo sama ng'ato mondo gol ng'ato ok obi ni an jachien onge mabiro ir ng'ato wacho ni an jachien ok obi kamano nyaka nene be ok obi biro kirito mondo ne jachien ni obiro ne obiro timo introduction obiro nyisi nyinge jachien hallelujah. The devil will never tell you the truth. Awuoro jomoko makata kodhi ajuoga kata kodhi kuom jolemo moko ma jomirieri kaachiel koda jo sumba matiyo gi sumba gi sepego jijoka jolemo moko ok awacho te jolemo moko ma en obiro mana nyisi niya wuorwe mairi nyaminwe mairi owadwe mairi jirani mairi jachien apenji roho mar Satan bende nyalo wacho ni adieri. Yes, onyalo nyisi adieri ni nyingi kaka sani an nyinga Joshua Okinyi Amara. Ka ng'ato nigi roho bilieri to penja ni nyingi Joshua Okinyi Amara oriambo. But the truth is niya nying roho mara ok ni koni oyude ni Nyasaye omiye. Nying roho mara mama mano ogeyo nochaka go chon. Koro ita ang'o marach kodi winjo ni marach nikech isechako dhi mos kaeto jachien biro koni niya ni ng'ane machandi koro ini wacho ni onyisa adieri jachien kite adek gimoro amora motimo ni kata neno ni gino ber to lengone to gin lengone gin anyisi Johana apar ni to Satan obiro ni mondo oneki obiro ni mondo okwal obiro ni mondo oketh mage tijene Satan ka uruge kaminu ya ogo hala timbeni adeki gi nyaka yaore kuome ya koni nikech mane kite mana keke kiti Nyasaye bende Nyasaye kadi kuom ng'ato eme kite ne bende adek madongo tiyao gima onyalo ndiko go volume kit Nyasaye mokwongo ni en achiel karang'o nyoro kawuono nyaka chieng' iluongo ni omnipresence kaeto kite machielo ni en gi teko man gi nyalo teko gi nyalo gi loch mano en go is all powerful omnipotent mano kite tiene ya kama entie ka gimoro wuok ma ok nyalre to kite mar nyalo cha koro emiluongo ka gimoro nitie ma ok nyalre to kite mar nyalo emiluongo to ka nitie wach moro mambabor ma ok nyalo chope baruo ok nyalo chope email ok nyalo chope kata sime ikia namba bigo kanyo dhi kuom kite ma wacho go kwota mar nyakalaga were man kuode duto omnipresence achiel nyoro tinende nyaka chieng' kite no nyalo ni giri moro mondo olal mano okwal onya kite no emodhigo China tiluongo go ng'ato China mano olal kata jathini kata wadu kite no emoluongo go gimoro mopondo mokan ma in ikia kama nitie to keloni kaeto kite machielo yeso paki iluongo ni omniscience riek moyo duto neno chien nyaka kamora to neno mbele nyaka kama wang' ok nyal gikie omniscience oriek molo te koro Satan to kite okethi okwal onegi koro gimoro amora owacho ni gilengo kata ne ni mtigi momo wacho ni maradieri owacho ni gilengo kata koni mana ya ni ng'ani mairi to giko ni odwaro koro ka ng'ani mairi tatim nade ni ma nyaka negi mana chiaye moro kata nyaka negi mana ng'ado winjo ko dwaro mana life mar gimoro mondo negi kaeto ni korko konyi to maka Yesu to dwar kamano obiro ni mondo wayud ngima to ngima moromo duto duong' gi pak gi loyo gi nyalo gi teko odogne Yesu. Koro Yutiko oketo chokruok
Yutiko oketho chokruok. Oketho. Oai gorofa marade ji mang'eny donge neno koseketho nwa chokruok. Mosebedo mufano. Ni ng'ani dong no warka, ma ng'ani dong ne yalo, kewe uthagowa. Makenzi gini dong no yalo kama tume oni. Mago jo mano oseketho wa Nyasaye. Donge neno koketho chokruok. Oketho. Jasakaolo oketho chokruok. Gitime de. Manyaka jo mane gikola sani ko odhi ochung' nyim sirikal mondo wewalem ni gechenga Yutiko miluongo ni nyaka Sakahola oketho chokruok. Gitime de. Mondo bedi taya to olal e kind ji. Olal ka kind ji. Olal Sakahola to olal e kind olemo. Tei ni tie mang'eny. To en koko tugore okelo mudho. Nindo tere. Koro kuchiewo to yudo mna gik moko magala langi chunye mowuoyo kode. Oneno mna gik bodenyo ni mondo odhi orom gi Nyasaye. Gik bodenyo moneno odhi orom gi Nyasaye. Gik modhere moneno odhi orom gi Nyasaye. Makoro tugore tuge wiye rach. Ing'eni nyaka waruoka jomoko man gi cheo kolal to ji ok ng'e. Ni oja tugore no timo kare wiye no osekethore. Un koro neno mako timo gik moko timo ko wacha ni mano ro nyise. Onyalo kaka tikeni mopidhi momin unu woro ni mano fason kare ng'ani wiyo biro marach olali e kind techni muma giri koro kosom koro wacho mna weche ni jowadwa nenuru Yutiko nitie chokruok ng'ato tugore itime ne mopogore gi mani yalo kanyo odhi onindo kamok nindie nindo gibilonyruok ne marwaki ne nangade mikaw pilo miten michakne twaro to biro time chokruok. Yutiko no wang'e tek to mano Yutiko man gi cheo otime gorofa awuonade godhiambo jiliai teko Nyasaye koro adhi weyi ng'echo kadineno ka forever ng'eyi chiegni tiwinjo Yutiko nogore piny. Many people fall from, they call it from grace. I don't know which grace that they fall from. But they fall from grace. And then they make all other people to look like grass. Yutiko oketho chokruok. Erokamano ubuoyo aneni adone nyawugenya. Erokamano. Koro Yutiko koseketho chokruok nigi gimoro donjo kuome mos. I'm pleading to us. I have seen it. Nitie gima aseneno thurwa, nitie gima aseneno oko. Asenene. Joma Nyasaye nogwedho. Nikoro ka gidhi kata ka gidhi kuonde moko kata ka koro no dhi Amerika koro lokore Yutiko. Kogike wa Nyasaye chieng' kanisa no to moningo nindi chieng' lemo moloyo chieng' tich. Orito tich marito ringruok ma ok rach moloyo rito injili. Kendo kanisa idhiye gi program ma ok rach. En program ma ok oluoro roho. Nitie program ma roho emokelo. To gi program ma dhano emokelo mondo riemb go roho e kanisa. Nitie program mobiro mondo roho ringi owene dhano mondo tim timbene e kanisa. O kawuondi. Nitie program mar dhano moketa kena dhano mana kaka na sako yalo oketa kena ni wanya kwa wenda adek wenda ariyo wenda achiel gi nus kawa se wenda achiel gi nus to koro jalalo chungo yalo to ko yalo mang'eny be wawe wan wadi kama odhi onge odhi go mana jwa odhi go mana chabreta ilo nango kadska karata modhi go moro bo dhi winjo weche siasa ni modhi moro be dhi mpira mago rani to sanya sai be mi mare rani to kadwa wuoye to mar Nyasaye to chalo nade ng'ato yie bede mpira komedi gi extra time mochiw
dakika seche ariyo manyiso niya omede 90 minutes ewi gidene ochako mede mogik 120 ma odong 2 hours oko complain oko dicho kendo obero mana ni ng'ama ni kode otimore nade motong' ng'an kayany Yutiko sechako yudo pancha okiyeny ka jo CLC kada ka Chelsea michak yeny ka Man United michak yeny ka jo Southampton kia kure Liverpool anasene no piche go live kabine rani iye enyo kuro mi hai mi enyo mano gimano gola opera mano gola na yodo gimano gola opera kana de England no kawa kongo koro nganja ya kongo to kwa manu to na paro kongo ke waro ni kongo no kongo da ticket ka de London an kongo no kongo da ticket giwe ke bago pera magragi na biro ka giyono e ka kana wuth kanya makana na kungo mna chodo manyenya sami pako joping tabro pako yesu onge tabu mago to rama gi bago to kadwa doje koro luore mai faida kati wet bani mono weru era chiel mono yo weka de bani luore mai faida inge kake nyasachi no tiyo kadwa donje tawacho niya in gi rop Yutiko koso en romane Roma ka ugik moko mos Bakai tibiro bedo mfano Yutiko wekato machoko and Paul choko kose katare ko sasomi windi Paul wacho niya and Paul went down and fell on him and embracing him said, trouble not yourself, for his life is in him. Everybody now left in a hurry. The third loft came down. Don't you go ketare? It get the program. The inflow. Takane ro mane wuotho Yunu chung. Ko idwa sugulika yi. Emomiyo kwa beweyo ng'ato mondo lal. Kapod ngima nie. Nito weche mag pinye manodiye. Wabiro beda kodi. Wabiro manya mwabiro manya ke chingi konwa ni wawe manyi. Ne ok ni ng'ama lal ni ok en ng'ama dhi e kanisa. Joma lal thoth gi sani gin joma dhi e kanisa. Ji olale e kanisa, ji olale e church. Ji olale e church. Donge e church kanyo ji sero ne sani. Sero maber kabisa ni e church. Kendo jo piny ong'eyo ni kidwaro nyako ma innocent, ma innocent dhi e kanisa. En kato dine mana wang kato kwad mana lwete matin ba soseji. Nge chokia gi en foreign. Okay na champion. Gigo me te church. Ko e church ka ema Yutiko ditie, rop Yutiko. Ro mara higi si. Ahi then ni kanyo. Ena hi si then. Even. See then in the church. We want to pray against the spirit of Eutychus. The Eutychus spirit in our midst must stop. That when God has elevated somebody to a certain place, now he becomes complacent. Yes, the spirit of complacency and apathy. He becomes complacent and apathetic. O kotim koro, o chunango, o anango, nganegitimo, manok bairo area. And I want to operate on my area. Or you become so complacent. Your life is not now, you don't produce the required results. Nyasayo mi morokanyo, ime teme, walem, ruodhwa maler, nyasaye manyaka nene, isegolo rope mag chiende mag Yutiko mag thonindo e lemo, thonindo e cheo, thonindo e gik moko monego tim, joma nindo gi responsibility motamore timo gik monowinjore gi tim, kaito gifuong'ore mos ka balloon kata ka tieter moyudo pancha. Achungo rope go sani kuom nying Yesu Kristo ma Nazareth. Ng'ato ka ng'ato mondo yieng' nding gi gik mane miye motimo, otime gi ma kata kukumore gi ume. Tiwacho ni ng'ane ne
ber mondo ng'ato tho e lweny molo ka ng'ato tho e nyim jasigu e nyim nindo. Agodi erokamano. Paulo notimo maber nikech dinolandi ni jochiendegi mane gilamo kanyo manonego kijana cha, omiyo nodhi ochiere mondo nyinge oyud duong'. To gima notimono to ne rach adieri. Erokamano nikech ng'uononi pod umo gimendike muma ni era umo richo mathoth no ume. Nyasaye medwa chuny mondo wamed umo go Yutiko moko to wachiergi gi akum joma tho gi gorruok piny manono mag we wuoth kod we warruok gi miche ma gitimo mane miyogi Jehova mondo wachni oyud duong' kendo gilochnegi. Amiyo nyingi duong' e weche te. Nyasaye mok lokre mosiko manyaka chieng'. Badi machalo nyinyo, badi machalo chuma, ng'ame mako Satan ok nyal golo e lweti. Omiyo agoni erokamano, loch kodwa te e nying Yesu Kristo ma Nazareth. Amen. Nyasaye mondo gwedhi, Nyasaye mondo gwedhi, Nyasaye mondo gwedhi kaka idhi. Gima rach ni ok uduru muor lamo kaka kwayo uduoru ga lamo e inbox. We yuoro chokruok ka ng'ama yuoro budho mora mora. Chokruok yake yuor gi lego. Nyasaye mondo gwedhu. Peterson Omwanda, erokamano Pastor Peterson Omwanda. Yes, Maxwell Okal, Pastor Jura. God bless you, Michael Juma. God bless you, God bless you. Alamu Nyasaye Malich. Yes. Hallelujah. Mana bisalo. Hey. Oui, Dieu comme le capot que c'est plein. Hey. The same time, the same place. God bless you.